Abdullah wacho, an gi nyathi around that environment. To it's one of the most secure environments. Makata seche moko kitero nyathini tiwinjo ni iwinjo security. Nwachiromo gi these security institutions, a very secure environment. Koro pod an gi kuyo. To kwado katamni higa mar gana ariyo gachiel, 2001, i Ukambani Changuli High School. Mane nyithindo almost jopuonjre makoro sani kata koro gin mana higni 40 gi wiye, almost 80 notho ma skund ni olor. To nchaki revive story ni, most of the culprits no walk scot free, and that is why some people were asking no wegi nango. And okonyal bet ni pile obed statistic. Emomiyo an kaka janyuol an gi kuyo, kendo gima gombo ni sirikal okaw okang' mager ni jogo duto mano participate, niwach nyathi ne kodhi nyiewo mafuta mano wango domno. To kendo kata kaka wan as a community waseneno this morbid mentality majidwa dhia e maandamano ndara all the time, even without a cause. So this is also chieng mancha maandamano mar mauta nitie e Kenya ka wuok tich moro mokalo cha na wuok gi Muhoroni, to kane wachopo Nakuru area it was hotspot, and wangi katan mana 207 post election violence. This is the area that were also hotspot, because katakani chopo Gilgil kanyo. I'm very familiar with Nakuru and Gilgil, the fact that asebedo janyuole area no for 9 years, and I've been a parent there for 9 years. Ahero skunde gon kach gitiego jopuonjre maber, kendo they approach holistically, and sometimes they are very strict. So iyudo ka ng'enyne kata kama nyathi na some, jopuonj luongo wasiche moko bayuagnwa wan nyithindo ka wan go kae to wawuoyo kodgi, waketo gi e maber, lakini missing link, a weak link, en ka gidoke dala term na half term kata ka gibiro holiday iwe nyathi gi simu. Apare ntie odiechieng' achiel ma jopuonje go noluongo wa for a whole like 6 hours just asking us, please kanyathini oduoge dala kikimie access freedom, kikimie sim, nwach ka giduogo koni kendo wachako from bottom. Because in school they are a bit strict, they try to enforce discipline. Koro as much as shida ni oken mana nini a school problem. Kako wadwa wacho, owok nyake ot, owok nyaka kuonde maste manyithindo duoge kama gidhirome gosiepene. Asebet gi shida kabila ni nwach ta agon jopuonje moriwo boys erokamano. Nwach nadak Donholm, to kamane woda digine di puonjre tugo mpira Jacaranda, karake ma imigie njaga kemi puonjo gie gik moko donje gik mikia. Koro ing'eni seche kaka wadwa wacho, seche moko in gi nyathi yot katikiae, osiepene ong'eye, iskul jong'eye mopogre. Koro koluongi e skul kaka janyuol cooperate, kiki wach nyathina ni ang'eyo, ikia nyathini no. Koro en gima lit ahinya, and we need a cooperative and collaborative responsibility. Nwach nyathi timo gimowinjo, gimoneno. Onena ot, to winjo woko kacha, owinjo kitaka kaji wuoyo e weche moko, to mane kako kao. To an pod chunya lit, erokamano. En lit mantiere chuny, kendo kirango mano timore Machakos, mano 2001. En jopuonjre maromo kacha 67 ne owito ngimagi. E kanyo nitie jopuonjre 2 makinde kane gin johiga 16 kendo nomakgi